Machiegni kendo nyakuronga jong odonje kidieny mar ariyo mar amany piny na singoni twak kama bende pod en kuyo ne jogo maya kar chung' od bura marongo kaunti ya Migori kaachiel kod Kenya mangima kaluwore kod lal kara nindo mar jatelo no jaod bura machon marongo bende ne en jatend migepe mopogore opogore e sirikende mokadho Honorable Dalmas Otieno. Antiere kae gi David Osia bende obedo gi tudo machiegni ahinya jatelo nyakurom Gajwang' wadwar ng'iye kaka wuodhe nobedo ka bende waparo ngimane kaka nobedo machiegni ahinya David. Erokamano ahinya Lydia. Mose nyakurom Gajwang' wasebudho ni matin. Erokamano nyakurom Gajwang' amosou aimou ni Nyasaye ber ageno ni Nyasaye oritou kamoro amora ma untie. Wan bende oritowa kata obedo ni wan gi kuyo malich miwuoro kama to otimonwa ng'uono kendo oumowa. Ni wagone erokamano amor mar duogo rameny piny ka tinende kata obedo ni biro na en biro mar kelo ywak makende kendo temo ng'iyo dak kendo kit ngima mar mosenindo Mikai Dalmas Otieno Anyango, Migosi Dalmas Otieno Anyango. Omiyo ago erokamano. Machiegni ahinya naneno e mbui pichni gi modhura ahinya gachiel gi familia mari seche mane to makamae uneno chali ne nitie gi tudruok ahinya machiegni kode. Nyiswa ni tipare kaka ng'ama chal nade. Dalmas Otieno Anyango an gi tudruok kode ma samoro wadendo ni maragaja mogajore. Nikech Dalmas Otieno Anyango en wuonwa ya nyuola kendo mana machiegni. Omiyo ayuago wuora. In fact wadongo ka wan e odwa waluonge mana ni Uncle Dalmas. Mano thoth ji nok ong'eyo. Thoth ji ne ok ong'eyo. Koro ji ne wuora ni to David Mangat Raila malich ni to ere kaka obedo maket kendo machiegni gi Dalmas Otieno ma samoro bende pingore gi jakom matek. Nikech remo en mana kamano oseketowa waten wato kilokne dieng'ei kata obedo ni un gi gwenyruok mag parruok. To aparo Migosi Dalmas ka anyathi matin kapod akidoro. Nikech nolimowa ot. Ndalogo en minister en gima lich kobiro limo we ot. Minister Ochogo. Gi Mercedes maradhai mane lich ahinya. Ndalogo ema kungo nene mtoka manigi katen. Ni ka minister osebedo chien kanyo kosegonwa oriti. To katen iloro ni chui. To bende kapod watindo ne wadhi lime dalane Kangeso gi babana. Omiyo wadongo ka waneno kit osiep manotimo. To ahinya gima ne mora ka koro napon kendo wang'a yepo anyalo ng'eyo rach kod ber kendo anyalo neno kendo nono tie weche. Naneno kit tich mane Dalmas Otieno Anyango ne tiyo. Kendo nachiko ita ka winjo kit wuoyone. Dalmas ing'eni ne ojal ma wiye ogothole. Ne Nyasaye ogwedhe gi rieko kendo Nyasaye nogwedhe gi ng'eyo. Gigi opogore. Ng'eyo igolo e somo. Miyo ng'ato nyalo bedo gi PhD to ng'eyo to ok oriek. Rieko Nyasaye machiwo. En ng'ama nyalo bedo piny mane weche kaka chalo mogol paro mabiro konyo weche go e sama dwarore. Nitie kendo ji ong'eyo mang'eny kabisa kata naropwa kata mana thurwa kucho. Nitie jomong'eyo kendo nyalo nyisi ni ing'e ang'o. Ing'e ang'o ane masomo. Ng'eyo en mar obwongo ma rieko en mana ma e bukni. Isomo gazeti. Isomo kendo in gi PhD in gi degree modhuro. To iseneno ng'ama nigi degree modhuro to gik ma ng'at ma ok osomo neno kendo nyalo loso to tame loso. Miyo Dalmas ne Nyasaye ogwedho gi ng'eyo kendo nogwedhe gi rieko. Chutho bende ne jaduong' ma dhoge ne mit ahinya. Ka nowuoyo e bunge iluongo ni Tiga Ng'ute Bor wuod Bade Boyo. Ne wuoyo ma piny chung' kendo nojawach kabisa. Kisungu nowinjo kaka ng'ama osomo Makerere adieri gi nyong'o. Apani ndalogi no ne sombgi no ne lich ahinya. But Dalmas bende was a very high achiever gi dho Kisungu. High achiever nyiso ni notimo gik madongo ahinya kendo mana kapod otin.
Kidhi chien kacha, Dalmas Otieno Anyango ne en CEO mar insurance company moro ne nitie ni Aliko. Aliko eminyalo pim gi gik ma koro ti iluongo mopogore UAP, Old Mutual, Jubilee ginegi ndalogo koja higa 29 kende. Kendo notiyo mariek. Dalmas Otieno Anyango ema nokuongo yawo bengi Thurka, Kenya waka, mamare owuon iluongo ni Dhabiti Finance. Matinde ka wawinjo kembni bengi madongo dongo mobiro ma nyinggi opogore gi, ka ji penjore ni joluo ere dakuyawe adita umoro kar keno agulu munyalo kene, mano Dalmas ne nigi rieko no chon, mano yawo motiyo ndalo malach. To nikech siasa en gima lokore, mano nonimo, ok nikech ne okobedo gi rieko mane nyalo rese, to nikech kit siasa. To kata kamano, Dalmas ne wuonwa kendo osiepna, to bende nwagwere siasa, nikech ka koro nasebedo wuoyi mopong' ma wuode to wacho ni koro an jorongo denda ni rwadh tich. Koro 2017 wakedo ahinya, ma yombo gi mogo simu mowacho ni wuoda amiyo buranya. Nachung 2017 MP Marongo. Ularo kod en beno. Walaro, koro wuoro gi wuode. Kendo ji ne ok nyal paro. Ji wacho ni osiany ni nyaka ang' bed ni Dalmas mochunge. To gineno ng'wech mabiro go gi kaka tere ng'wech, to giwacho ni oyo ok ochunge. To kata kamano ing'e ni nago siasa tago gi luor, nikech ma osiep wuonwa, to an bende wuora opuonja ni luoro lowara. Ang'o nochuni nyaka ichung osiep wuonu? Adonge sano chopo. Sano chopo. Koro ing'e ni ka jaduong' lonyo wuoche, nanyise ni wuora, in koro iseromo gi kombe mamalo, ma piny ni koro we na chak go eka bi aidha bi malo. To pok noyie weni. Oada gi piny ing'e ni gichako chuoyi siasa ni. Samoro mita ji be biro ni mang'eny, kata kama dhi bedo gi tabu matin. To ginyisi mane Lydia, in ok inyal chung women rep mi yombi. Anyisi ni chung sani, wabiro miyi pesa. Koro bedo kamano. To kata nwabedo gi ywaruok e siasa, nwabedo gi ywaruok to gi luor. Nomiya luor ka wuode, namiye luor ka wuonwa, nwapogore paro gi kuma nwachung'e kinde duto, to luor to nosiko e kindwa. Miyo aywago jaduong' ma wuonwa, mosiepna, ma puonjora e tiende kaka ng'ama tin. Naneno kido moko mane beyo kuome, mane chunya gombo ni an bende asum eka konyra go e ndalo manyime. Tadieri, gik mabeyo mana puonjora e tiendego osekelo konyruok, kendo osebedo ranyisi makare ni nong'a malong'o, kendo puonjne ne kare. Samoro jok mang'iyo gi oko nyalo bedo ni nitiere weche moko kata kite moko mane ok wang'eyo. Ang'o gini minyalo wacho ni samoro ne en gima ne en to oganda nokia? Apa ni oganda nokia ni jaduong' Dalmas Otieno ne jahera kabisa. Nohero nyithinde, kendo nohero joge duto. Emomiyo kanonyuomo minwa ma Dorothy, nyako ma pod tich maler matin, to ji nowuoro ahinya nikech ong'ama ne nigi hera mathoth. Dalmas bende ne ng'ama bedo piny mondo wilru paro, kendo kaniloye to yie ni oyo paro mikelono oidho molo makeloni, nikech ne ng'ama somo malach, kendo ng'ama ne Nyasaye ogwedho gi ng'eyo kaachiel kod rieko. Thothne ji ne nyalo wacho ni ne en ng'ama kisungu dendo ni I know it all, nong'e te. To kanibedo kode piny, mi nyise gimomiyo igwenyori kode paro, to nodhi obedo piny mopar moduogo wach ni nyathi matin, to kanyo to pachino odwa luisa matin. Dalmas bende ne en jadin. Dalmas was a devout Catholic. Ne en ja Catholic, kendo no oluoro, kendo no dhi e misa. Ing'e ni rongo wa thothwa wa jo adwen. To mondo ne jigo ne kura nyadinuoya kata koja adwen kamano. Nikech ne gineno kodhi kendo lemo maber kuome mane nyalo konyo piny. Ji wacho
kendo an bende ajaneno ni Dalmas Otieno Anyango notieko udi mag lum e Irongo constituency te. Nokedo, nomedo gima kisungu luongo ni per capita income, yuto mar ji e Rongo constituency nodhi malo ahinya. Koyudo od lum nogolo gerne nopuonjo ji kaka ginyalo bedo gi yuto e lwetgi manyalo konyogi. Kendo ing'eni Dalmas ne oken ng'at gonya. Ondiko nyithindo ji e tich mang'eny, kendo notero ji e sikul modhuro. Nong'eyo ni katero nyathi e sikul e ndalo cha, modhi e rang'iny mamalo, modonje mbalariany, moyudo barupe, adhi akonyo moyudo tich, takonyo dalano moloyo kabiro gi siling 3,000 kata 5,000 kaya nyisogi ni chamuru ma. Mana achiel kuom ote maneno ka achiel kuom pichni minyiso. Owacho ni kayudi ki nyathi ma lwete bith ta kawi tateri e skul. Mana dier. Kano yudo ki nyathi ma wiye ler. Kendo ne oko konya ji. Andiko gimoro mabiro keto bang'e e Facebook ka aparo ni ing'eni kendo ne chande ahinya ki ng'ama obwongo ne yware ka ok ikwany, ka wiyo kwany mapiyo to nunya bedo gi chandruok kode kabisa. To nomiyo luor nyithindo ma Nyasaye omiyo were mar obwongo ni. Nikech ne ok odwa noneno nyathi ni orem to kalo, ok nyal dhi high school kata dhi e university nikech yuto mar jonyuol ne ni piny. Omiyo nodonje mier kendo reso nyithindo go, kwanyogi. CDF kanochaki, Dalmas notiyo kode kabisa mondo dhi godo okony godo ji e bursary. To before then, kata kamano pok notim, nosebedo kite kendo ranyisi motegno ni ma e gimohero. Omiyo noketo pek ahinya kuom weche mag somo, kuom weche mag dongruok, kuom weche mag loso ji e sako, to okelo konyruok maduong' e piny Marongo. Emomiyo samoro iwinjo ka ywak nyalo bedo ni yaye kubede ka Dalmas yaye nikech notiyo maber. David, nitie sani kaego siasa ng'eni yiero chiegni magana 2027. Samoro wachiko itwa kate wang' jowi redio winjo ka jotelo wuoyo. Anya to koro kwadok e wache gi dholuowa. Kendo ka weche moko wuok minyalo kulo wi piny. Ka ng'aja telo wacho kata ng'ama dwaro kom moro. Kaeto achiel kuom wendo moro nwaluongo kaeto wacho ni samoro mage gima ji ohero. To kani winjo kit siasa ma Dalmas goyo, ok ninyal winjo wach ma samoro ok inyal bedo piny ka in gi wuodi to wi kuot mondo mi winji. Jotelo winjo opuonjra ng'o koya kuom kit siasa. Dalmas ne okero siasa mar oyuma. Ing'eni siasa mar oyuma ma ji tutore to njenjore to wacho gik maonge to en ayany to en gik mochido to koro onjawi ka in gi kaochi ka in gi maro to injaori kanyo ma kama ikete wi onge. Mano ne Dalmas onge go. To nikech nong'eyo gimodwa timo ne jopiny. Iwinjo. Afwenyo ni thoth joma kia gima giwach ne jopiny mondo gisiem ne gima gibiro timo ka Nyasaye ogwedho gi giyudo telo. Gidhi ka gichako wacho gik manono kata giyudo jolwetgi ma wacho gik manono maonge tiendgi mondo gimor godo ji. Tema sika puonjo ogandawa ni mondo wabed gi lokruok madiera, wabede uru joma chiko itgi piny mondo winj gima Kiswahili dendo ni sera. Ang'o midwa timonwa? Miwa pend wach. Idwa timo ang'o ka Nyasaye oyie mondo itel n'oganda? Tidwa time nade mondo kik ji bebi abia gi miriambo mobiu abiro to ging'eyo ni magi wacho no tok nyal timore. Kibiro ni an dala ka dala bro kele dhiang' minyiedho, ting'eyo ni kata in iwuon ionge dhok adek minyalo nyiedhi, iwacho ang'o? Kendo ji iwinjo ka samoro ji pamo ni kanyo ito kende mwayieri to kidhi ng'iye ka nyieni be en gi kata dhok 2 minyiedho manigi chak miuso makonyo kata nyithi kich manie dalagi. Omiyo mano ne Dalmas onge go. Ing'eyo pok ni winjo ka Raila Amolo Odinga wacho gik mofuo manono ni mondo mor it ji.
Koro siasa makelo konyruok en siasa masiemo dongruok kuma nitie mondo jowa oyud konyruok kamano. Nitiere bende pogruok e siasa ndalo moko wuok kanyo gi riwruok mar Kalausi bende ne ochacho piny ahinya, ne en paro moro ma item gol mane temo mondo bed miye ODM challenge matin kar kocha, to onge chieng' mane nya yudo kowache weche moko maricho. Ere kaka josiasa winjo bed ni handle differences kata gibed ni ging'iyo yore mag kelo winjruok kinde ma gin kod paro mopogore e yor siasa? Kata kamano chuno ni nya pod gin e siasa ka pod kine girom kawuono yudo ka ng'ato wuok e duond bura kodhi kocha to chako bayo weche moko mok ni kare. Ing'e ni ji nyaka ng'e ni nyaka wapiemure paro. Ji be osewacho, ing'e ni wuonwa Madalmas bende kate agoko kani kelo tugo ni nyalo lawi wanawa mano be adieri. Ok adwa mung'o kata riambi kano kecho kodi kinye tiromo gi wipi. To adwa ni chunya ma iye gombo ni mana kaka Dalmas Otieno ne nigi piem mar paro ni an pacha ni ema neno ni ber molo mar ma. Kata mana e kindgi gi jakom Raila Amolo Odinga kane giyware, samoro nabedo kod anyise ni wuora tik iywari kodwa nang'o, wan wa jo Raila matuklugi. To ni winjo ka ok obi wuok ni no yanyo jaduong' Raila Odinga. In fact, kidwa ng'e ni ne en mana piem mar paro ni mane moyombo mar wadgi. Nyoro kane jaduong' Dalmas Otieno nindo, ne an e ot kama ne wadhi mondo wakaw ringre mondo water e mochari. Achiel kuom joma nokuongo chopo ot kanyo ne en migosi Raila Amolo Odinga. Mobudho, mokuyo kodwa, morito manyaka wagolo ringre ma watere mochari. Nang'o? Nikech ne oken, ing'eni samora wacho ni ne en achaya mag mbese, nikech gite wat gi jo higni 80, koro ng'ani neno ni ng'ani ohinga, ng'ani neno ni ng'ani ahingo. Mago nitie, to ne giyombore mane paro. An adwa tero ganda wa koni, adwa tiyo gi route madhi Rongowa kachomo Narok. To machielo wacho ni oyo, route maber madhi Rogo en iwuogi dhi Nakuru, idonj Kericho, iduog Kaplong, ichop Rongo. Koro mago duto gin piem mar parruok. Jotelo nyaka puonjre ni gibende gimanya gigo manyalo kelo dongruok, giole it jopiny. Kae giwe ni ng'ato ting'o siare, ng'ato ting'o jalo, ng'ato achiel ting'o rungu, moro ting'o pala, ni en lwenj agoko. Koro ji biro tho, to gikone jominegogo temidwa ni telnegi. En gimiluongo gi dholuo ni fuwo o gima rach. Ma en achiel kuom josiasa gitin ahinya miyudo ka iloko telo, jatend piny biro manyien, en otiyo gi Moi, bang'e no Kibaki bende kadonjo pod entiere mane telo, iyudo koya bedo jatend jaod bura kendo chako donjo jatend migao, kendo iyudo ka kata bang'e nyoro kae keto nyaka duol mar SRC mano machano osach jotije piny owacho. En kit telo mane kata kido mane miyo onyalo fit kumora amora, nonya donjo kumora amora, jatelo ni wuok to pod en mana ni inyal kete gimoro nyaka ne yudre kuma pod idwaro mondo osumie paro kendo kel rieko. Obuongo ne tiyo. Dalmas Nyasaye nochweyo na wacho ni ng'ama riek. Osomo kendo ng'eyo kabisa to no ng'ama riek. Kendo nong'e tiyo go obuongo gi gik mosomogo mondo kel konyruok e piny masani. Nong'eyo ni ka chike iloso gin chike manyaka kony jowa. Samora yuago ndi ni tibunge wa mandalo ni joma nok emodhi mondo los pend chike mondo dhi otim gimiluongo ni legislation ka kedo n'oganda e bunge mondo yud konyruok e yore mopogore opogore. Ka giloso chike magayo joma jomecho, ka giloso chike marito ratich jopiny, ka giloso chike makonyo kendo reso jopiny, ka giloso chike ma jopiny kong'iyo to neno ni jogi odewo wa. Dalmas ne Nyasaye omiyo were mar bedo ng'ama ne riek moloyo mbesene mathoth kata oganda mathoth. To Nyasaye bende nomiye were mar puonjruok dak gi ji. Ni wabiro gwere, wabiro kidhore, wabiro kwerore, to gikone
kaparo ma in goloyo mara to abiro lonyo mara ni mondo mari no emoti. Emomiyo migosi Raila Amolo Odinga noywaye ka giloso sirikal gi Kibaki nusu mkate to miye obedo minister mar public service. E bedo ne minister mar public service no e kama Dalmas Otieno Anyango no lead, no telo ne loso gima tinde iluongo ni SRC, Salaries and Remuneration Commission. Emomiyo duoke mondo nodhi obed kanyo ne tich mayot. Kana bedo assistant minister mar trade CAS ogochona onyisa ni nyathi omera ichako gi kama na chake nikech first post mare hapa ni industrialization no gwedhnu ajorongo koro onyisa ni nyathi omera ichako gi kama na chake ministry dhi nade takone ni ministry dhi maber to nabedo gi mor mogundho ka Dalmas ochako koda wuoth kama nene minister gi gik mane gichako parastatals mane ginyuolo ka ene Ministry of Industrialization ko penja bing'e ni magi ma ane makedo ne obiro Kenya Industrial Estates gini ka waloso policies gik makama kendo notemo nyisa ni kiyie to yudie kaka gik manwachako gima ibiro chako ka in kanyo gi joma ungo biro kelo konyruok ne jopiny. Ne ok en ng'ama dwaro mare. Ne ok ogochna ni wuod omera to ambe chut na bor kanyo koro tinde anoko. Nyithindo ema rito jodongo. Ooyo. Kendo saka san walalore kode paro kadhi ka yudo ka weche ok ring maber penye jaduong to kare into ndalo ucha. Nutimo negi nango because he was one of the youngest ministers in Dalogo. Mana kaka Nyasaye no yie mondo abed one of the youngest CASs in Dalowa Sirikand Uhuru. Omiyo aparo ni en gima lich ahinya ni Nyasaye no gwedho pinywa ma Kenya gi joma chalo Dalmas Otieno Anyango gini. Koro tabu ni ka fuok erodong to mbese na ma chien mana kaka iwacho kaka midwa kori pime wach manyalo konyo oganda to en ayany marom gi wiya kamikete iti onge amiyo mbese wa ageta mbese na motelo na matin ma to kwa majenzi ka Nyasaye oyie wabede uru jotelo ma komitiche lwetgi to timo mathiring'inyi. Ingeni Dalmas Otieno kani nyiso ni ndik policy brief ai tiga ng'ute bor ne ndiko notimo with excellence onge gima ni timi wenus gimora mora mane lwete oyudo kotimo to timo maler korwako suit to en suit maler korwako kitengene no to ingeni en rwakruok mamiyo imiye luor kodonjo tineno ka jatelo do jadieri to koro magwa mochoto dongi samoro ingeni nyimiyo kata kibiro iwacho ni mache jatelo e minister yawa to wamiye pio modhi nindo tadieri omiyo wamiuru telo luor matelo onego obedgo kaka jomosetelo nyimwa ka jaduong' Dalmas Otieno gini nosetimo adieri nitiere makosa mane gitimo maricho be wanon ka wawe okadwar wacho ka ni koro ne en maneno wadgi Maria Mtakatifa embe ne en gi nyaune ne en gi meke mane ok beyo ne en gi meke mane ok onego watim mage maricho ma wang'ego gi ma ung'ego weuru mabeyo nikech thothne kiketo ji ratil Lydia kidwa ng'eng'a maber tiketo e ratil iketo berne koni gi rachne koni ka berne odhi ohingo rachne ng'ano ng'ama ber ka rachne odhi oheo berne mano ng'ama rach omiyo ka wakete ratil adieri Dalmas Otieno ne ng'ama ber kamano Aero kaki wacho ni nigone simu migao ni chali no lamne jorongo industrialization nene to pacha no pongo dhi kaka ne in CS waenda apa na biro kate ofisi kanyo watimo interview ere ber jok matindo kana jotelo mako kaya bedo
ni nyalo ng'iyo moko kuom jotelo mondo gisumie paro. Sani yudo ka ang'eyo ng'eny, awinjo kichako gi ng'eyo nitie gi rieko. Ang'eyo sani ng'eny ahinya, kendo yudo ka kendo moko kuom gi ne jogo oseti kendo koro onge gima nyalo nyisogi. Uwe gi joma tindo de. Ing'e ni kisungu moro ahero ni generational mix. Nyiso ni kikruok mag joma tindo, joma nie diere gi joma dongo mondo kel konyruok ne piny. Ang'eyo chando jowa matindo giparo ni yudo digri e gima lich mapok noyude piny ka. Giparo ni yudo masters e gima lichie kendo ginyalo jaro joma ok osomo magiwach ni iting'e ang'o nikech oneno nong'eyo. Ginyalo paro ni lwar en fuwo ka gineno jomotelo nyimgi moseneno madongo, mosebede malich, mosetimnegi malit. Gineno ni mago koro jomofuwo kendo gineno ka koro gine ma gin gi rieko moro manyasani ma ginyalo kelo ma jomotelogo onge gimong'eyo. Adwa wacho kama, nyathi mabedo ng'amogen kendo nyathi madwa gerore mondo miye luor chieng' obed ng'ato, nyaka puonjre kuto e tie joma dongo. Nikech kokuto kanyo obiro puonjore ber, obiro puonjore rach, obiro puonjore teko, obiro puonjore nyao, obiro puonjore ni ere sama adikora to ere sama awuok apiaya. Obiro puonjore ni ere sama ithiane to ere sama ji ling'e. Biblos ok ofuwo ka wacho ni emomiyo ng'ama riek ling'a ling'a nikech piny rach. Nitie sama ling' ber malo duoko. To jowa matindo nyaka ng'e ni lwar en rieko. Koro ng'eyo neno kodhi onimo e tie lwar to somo, ong'iyo jomosetelo, ong'iyo gi machiegni, to biro yudo konyruok. Kana wuoyi matin e university, jaduong' William Ole Ntimama nohera kabisa. Noromo koda ka jakom ka Raila Odinga, to nohero nyiero, koro nwabedo kendo wanyiero. Nohera makanotho, you don't want to hear this, nowena Range Rover manyachon, mowena an. Negin ariyo, achiel nomiyo Katole Metito, machielo ane manomiya. Oluongi momiyo. Makanose nindo family ne obiro momiya. To ne ok ohera nikech nadhi nyise ni jaduong' gonya koro an marach. Adieri joma dito mosetelonwa gi kiyudo thuolo kodgi to gimoteri en jaduong' iwe anang'o to kendo ichak iwito gima duong'. Nahero bede tiende nikech kanadhi lime samoro aneno kaka ogo mbaka gi ji. Aneno kaka mirima samoro idho, machaka ne koduogo piny, ma ne kakotimore, ma som, ma wach ni bedo ng'ama duong' nigi puonj. Kawuono apuonjora ni jomoko nyalo biro mosiepeni ma wang'i tiparo osiep kumoaye, tidogi ling' iwacho ni oyo awegi kanyo. Nyasaye osegwedha, asebedo tie migosi Raila Odinga. Kendo aseneno samoro ka gik mowacho ni biro kalo, ka samoro jomoko wacho ni onge bwana, giko ne tok higa moro achiel, achoma wiya piny awacho ni jaduong' ni ing'e nade. Kane migosi Dalmas Otieno tho, migosi Dalmas Otieno kanowito jaode. Jaode ne nitie mane iluongo ni Nyalego min Kevin. Kendo mane engine mar siasa mar Dalmas ndalo gi duto. Kane jaode onindo, ne an jakom mar National Committee mane iko jaod migosi Dalmas Otieno. Mana higa mokalo, last year. To e thuolo no, nayudo thuolo malach mar go mbaka gi migosi Dalmas Otieno. Moloyo kaka nasebedo go chien kacha.
nikech chien kacha ne en osiep wuonwa molo kaka ne en osiepna. Machane nyathi. Koro na nyathi. Koro sani ka koro asebedo jaduong'. Committee member. Koro abedo kode. Te thuolo mane wan gi liel no. Nanyalo mondo ka welo pok obiro mondo adhi ago kode mbaka. Awinji. Jaduong' iparo nang'o e wachni. In inene nang'o. To mati neno nang'o. To paro kama nitie chochni ni. Ineno ni kony nang'o. Tiwinjo kaka ogo kodi mbaka to chako ni niya. David. Gima timore ni ng'eni notimore 1990 ka and minister. Koro ka nyathi monyuol 1990 koro dwa biro ni eno ng'e kabisa. Ka ok odhi onime tie lwar to ok obi ng'e ni rieko mobiro gono noseteme igni maninyuole to notamore tiyo emomiyo ji nyalo dhi mopogore. To kata kamano ok adwar ni joma oti bende ocha nyithindo. Biblia osendiko jonyuol kik umi nyithindu chuny malit. Nikech nyithindo bende kata obedo no luongo mondo waluor jodongo. Jodongo bende nyaka chika itgi nikech jaduong' bi nyalo nyiso ni ChatGPT nitie to kia. To mano nyalo loyo gik moko mapiyo piyo. Omiyo ne joma tindo ma jotelo ka an gi mamoko wapuonjre uru miyo thuolo joma oseti mondo wayud rieko kuomgi. Nisa kanyo ni wang' dakika achiel kende wach mogik. Wach mogik adwa kowo kuyo na makende. Lal mar migosi Dalmas Otieno en lal maduong' kendo fuok maduong' miwuoro. To kata obedo ni waywak, tadwaro ni lal neno oyie mondo nyuol kodhi machielo mag jotelo mabro bedo joratiro, mabro bedo joma tiyo matek, mabro bedo joluoro, kendo mabro bedo joma manyo yo marieko nyalo konyo go piny. Ng'eyo en gima ber. Inyalo somo digri buora kata natimo PhD to mago kayiem kaonge rieko. Nikech Nyasaye makelo rieko. Alemo ne family mar jaduong' Dalmas, ne min Eddie, kachiel kod Dorothy, kachiel kod nyithinde duto, Kevin gini, moyudo lal maduong' ni. Jorongo manobedo ne gi tipo maduong'. Kachiel kod jo Migori County gi Kenya mangima. En lal maduong' to ndiko emanose timo singo. Tok higa 70 modong' gin mag thagruok. Nyasaye oket chunye kamokwe kendo walemo kodgi kamano. Amen. Nyakoram gajong mano kanyo en David Osiany ma bende en jasiasa no osebedo jalup jatend migao ka bende winjo ni owacho ni gin gi tudruok machiegni ahinya gi mosenindo Honorable Dalmas Otieno. Mana kaka owacho omedo kwayo hocho makene familia ka bende no wasingo ni wabro luwo weche gi machiegni ahinya bo nyiso kotendre kod chenro ma bende iloso kotendre kod kopo mare. Mano hetok maramany piny warom kono sa deke chenro maro imore nyinga Lydia Okeo.